anendi mabor dong. Aseketi. Iseketa dong. Kora abiro nyaka kanyo. Nyaka mogo miluongo ni Rules and Regulations. Rules and Regulations en LTN kuma mopande inye lela wane dale ingeni maendi en 2025 yani higa manyien koro watemo keto gik moko ineno ka lokora kama wan gi wayane kasto kamera koro wakelo ni at least nyalo gemo wa mabor ineno koro mako chung mabor to ki ok ng'ato ok chandi ahinya inyalo gemo picha from far to wagine koro mae madwa nyenyo gige lela wan wachungi from far weche ka bia ni from kombo Kisumu out, what do I know? How far manyalo dhi? Dogo. Koro keta matin mogik, iseketa matin mogik. Aseketi. Matin mogik. Tunggu kan ni? Cuma nek nyalo neno wanga, face na. Kela ne face na nyalo neno. Akele. Hero. Nyalo neno face na. Kabisa. Kabisa. Face na ler dong. Kabisa. Makachung kama to jopiny nyalo neno matani mowuoyo. We are reporting it. Nikora mogo mano kora ywedo kale manene to chalo nade. Ywedo ya kamera kona no neno maber. Lakini hivi nene screen kanya. Hapa ni wateme. Koro nyakora mogi. Ya kamera koro nyalo maya mos mondo ni oyuda. Wanyalo maya mos nyakora mogi. Gi samoro betek. Wacho ni kuma mopandi nyanya lan kodi denda Omari Nash mari chiene jamona mbele. Chiene menene. Mbele mingo. Emingo. Emingo.